Machiegni kendo nyakura moge jwang' pod wadhi nyime kae kod chenro mar piny kae ka warango chal mar piny Kenya ni to siasa tedore yo machal nade achiel kachiel kama pod wantiere ka oganda omedo oro paro gi ote mopogore opogore ahinya mabedo kae ka waluwo kendo wamedo mana koni gi kuku mare ni to wach mar siasa ochung' kanye. Wakili Wasaga na wakao yweyo ka warango weche mowuok e chiro moro Nairobi ka kama ne jo kweth maketo sirkal tesre ne lose kendo gigolo paro ma opogore opogore. Wach mantiere kae maduong' ahinya mirango en siasa mar opposition kama kako dhi bedo kitaye to bende sirkal yamiyo gi it koko migi it gidhi bedo ka gisudo yo machal nade. Wach magiwacho ni jopiny te koro bi gidogo kae ji kanja be winjo oganda gazet ma kawuono kirango nitiere ite mokwongo kacha ma Daily Nation gimondike in bed with goons pata picha moket kar kacha en mar kanja kakore donjo ne kod kweth gi duto. Cleophas, siasa en kwano, siasa bende en science. Siasa igoyo gi objective already ka in goyo e mind mari. Gima opposition temo timo en gimiluongo gi kizungu ni appealing to the emotions mag the masses. Mondo mineni niti, of course, onge ng'amo hero ga jatelo. Kata sani kawuono ka jo opposition otong' donji e telo, backlash mineno sani timore streets gi bro bedo mana directed to them. Koro kiseneno gino ini en siasa, then okibede gi hopes mang'eny kabisa. Idhi beyond the rhetorics mag jo siasa, ting'iyo ni ang'o mwadhi yudo, what is the objective. Sani gima ng'ata dwa timo, odwa pimo ngufu ne. Nikech koponi dwa neno IG Douglas Kanja, nitiere procedures, nitiere channels maber minyalo luwo. Of course, ka nitiere any criminal matter, the first thing ma ng'ato onego tim en report. Nitiere avenues mag reporting ka police, DCI, mondo gitim investigation tidhi record statement. Of course, then kaponi nitiere askari bende modhi ataro gi tiyo gi magina kata tiyo gi telo ma en godo kata gi ngufu momiye, bende nitiere channel including the Kaipoa. To koponi nyisa ni dwaro kao dhano 1,000 ni dhi ka IG Kanja, the objective ok en mar dhano ni dwa konyo dhano gi. Objective ma in godo en mondo mi oneni ni in thuon, mondo iyudie kata kaka sauti mondo koro luongi. Emiyudo ni jailago ka gisedhi kodu mang'eny, sama koro luongi e boardroom to gidhi ji adi, gidhi ji ng'at achiel. To sama udwa mondo usund sirikal to udwa mondo ukowe, to seche ma koro iluonge ma koro igwele to dhi ng'at adi, odhi ng'at achiel. To kosegwele nyaka chieng' gine timre odhaya nyaka kawuono obila yango ni en pok odhi ndiko statement. En jok mane nitiere kar kacha, jok mane orod e chiel kineno clip makacha gine jok mane kalo chiel kawuok ka giwacho ni maka ne gin obila mantiere kuondegi. To jogo mosebedo ka sero United Opposition bende osebedo ka nitiere e ute fwambo mopogore opogore kata nyore wang' jowi mar Citizen kae kane gintiere otieno, gino ma giwacho ni ne gi identify polisi e group cha. Ang'o ma mono gigo report ni otek go ne jotelo nang'o. Exactly. Ositiyo kod wach mag monj kod siasa kaka i siasa wuon. Koro mane gima wacho Cleophas, mor ja siasa kata mar jo opposition ni report wacho kawuono ni ji 3 ji 4 notho Kitengela kata ji 4 notho, mane morgi nikech at least koro giyudo kuma ginyalo wuoye. Ka ji ok otho to bende giyudo ka opposition kata jo siasa gin kod ich wang' kabisa. Nikech ang'o? Nikech agenda ma ginyalo wuoye onge. Koro sasa midhi e rally, sasa midhi miluwo ja siasa, nyaka ing'e ni mor ja siasa en ka there is a crisis. Nikech siasa they thrive ka nitiere crisis. Omiyo kik ng'ato wuondwa ni wuoth ma Rigathi Gachagua gi opposition leaders dhi timo ka IG Kanja cha ni en mar jopiny. Kane gidwa time ne jopiny ne nitiere the process kaka ne wacho no, jok mano rony none, ka nitiere police none, ka nitiere jo civilians none, ang'o ma mono jogi they report. Koro it is about politics, it's not about jopiny. Erokamano ahinya Wakili Nyamori.